to kendo bende temo ng'iyo ni kit twak maket kod mani debe ni pogruok obedi mopogore kod orak mothich oko maradanyi kata mong'ul kod piny owacho ma Kenya kaluwore kod midhiero kaachiel kod machienglo moko mosebedo ka neno e pinje moko to kod maktiere ka to okang' gi rang'iny mane ochope en okang' mane mibidhi ka kopo ni chudo moro nyalo betie kata mana kit puonj bende nyalo betie. Gie seche gieni moko kuom jo od bura puoyo kit twak ma jatend piny William Ruto bedo godo ka luwo ni en twak modhi makare kendo en twak modhi e yono makare mak mana ni nitiere jok ma bende ok oyie kode kendo mawacho ni twak maket kod mani ne gigeno ni nyalo chiwo ler kod berruok makende. Koro watieko chenro ni endi nikech wachako kod wendo mokwongo edukech kuom seconds 30 twak ni endi in owuon odhi ni kare koso kodhi ni kare kuom seconds moko 30. Ne wawuoyo kan wachako twak e wach mar somo nikech skul ne nigi shida hapa no kero wuoyo ewi wach mar dhi ndiko jopuonj 20,000 go eko gima neno ni koro nyakwa chun ker matin en ni 20,000 eko odhi e kor gwenge duto kik obed ni en 20,000 mana wadhi e kor gwenge moko achiel ariyo. Wach mana dani bochako wuoye nikech en wach mancha thago jo Kenya kabisa hapa en wach no endo madhi miyo chia gi chir bedo kuom jopiny nikech ochiko ite kuom weche mathago jopiny. But gima chako wuoye kendo maduong' ahinya en wach no endo mar deal gi wach mag mibadhi e sirikal mamiyo pesa wuok kalal seche duto te. Koro gigi ekite gin weche mabeyo mowacho lakini gima koro dhi loko ngima japiny en putting them into action. Timo gi mondo ging'e kaka owacho gi. Kamano Edi, nyakoro magajwang' mana kaka Edi opimo ni no koro wantiere ka kod jaod bura mano Maseme James Nyikal daktari mos kuom chopo kuomi e yo ma twak mobedo e yo machuok inyalo chiwo atamaladi. Atamalo 55 ewi mia. Ang'o momiyo 55 emireme? Gimomiyo 55 mareme gin weche mabeyo king'iyo weche mag thieth, weche mag somo manyicha chando ji, weche mag university kendo kata king'iyo weche mag security jomilalgo gi duto wachgi to gisebet ga kamae kuom ndalo mang'eny to kwane ka gimoro osetimore. Wach mar thieth giwacho maber, wach mar SHA olosie maber to gimoro achiel odong' kanyo momaka nikech kani igolo weche adani ogol weche adani ma airport ogol weche adani ma petroleum gi ketrako to weche adani ma SHA to kawinjo kogol temane kuro dhi 104 billion ma ne pod ok wayiego nyaka sani. Koro mano miyo adwa chich gi gigi gimoro be kiwache mamit ahinya kawuone ka wachako tich donge koro nyocha wanyalo bede ni moko waseloso to ber gima owacho ni omulo gigo te tayo wacho gik modwa timo to gi ndalo modwa timogie. Koro gima mano morago koro wabiro rito ndalogo kochopo chieng' rokni ni wacho chieng' makama koro osechopo koro ere. Agomba ka kod James Nyikal